Machiegni ya Ramogi, nyinga en George Bati. Obila mago kwach kich ma Machakos dhi nyime kod timo nonro ewi tim ma jokuo nyamburko sani osiekogo mar kodo nyamburko kido mag Prado ka giwuondore ni gidhi godo e nyasi mag arus eka bang'e to gikwalogi kendo giluchore kodgi nyamburkogo ma gidhi giusgi e pinje malibamba. Koloso kod jofwambo e apise bang' obila mago kwach kich yudo Prado ariyo ma achiel ni kod namba ndikruok KDH 908T kod machielo KDL 930Y mane okwal e pacho ka ousi e piny Tanzania e boma ma Moshi. Jatend obila mago kwach kich ma Machakos Nzioka Singi okoni jokuogego geto ahinya nyamburko kido mag Prado kod Isuzu D-Max. Singi koni derepe mag weg kuonde kodo nyamburkogo imiyo ting' mar tero joma kodo nyamburkogo e kuonde mag nyasi to bang'e lokruok kodgi kendo imayogi nyamburko. Akili ya juu, kitu ya kwanza, wanatoa watu all the way from Nairobi. They lure them, they hire these vehicles, then they pay them good money. And since you have been paid good money, you tend to believe this is a good customer, yet it's a robber. And they will take you to a charge whereby there is an arus being conducted, yet they have got any business with that arusi. And they steal the car now. They will remove the car truck and take this car. We are warning those who are conducting business of pickups, ask for transport. Be careful. If somebody is telling you he is hiring your car or your pickup, get to know specific place what he is taking the material.